Seche prario kodang'wen nyakoram gajuang bankano kete kare mogik mar yueyo. Prime Minister machon Raila Odinga kawuono no dhial gi osewa malo mogik nyakoram gajuang osimbono mar Order of the Golden Heart. Mabende kawuono nyakoram gajuang no dhiale godo e county no ma Kitui. Sigo mabende koro ni dhialo nyasino mar Mashujaa. Dhiale kaka chiel kuom thuondi manokao okenge mambele mar neno ni lokruoge pacho kamago mag lokruok wami bende kaka ne chal tire kanyo e gwenge ma Kitui. Sigo mane nyasi mar Mashujaa dhi mbele cheno ni mar many piny kod mbaka lai marot machoke na riadek auchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imwe eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magithundeche. I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. Enyasi mar Mashujaa makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto kao thuolo mar sidho mosendo Raila Odinga gi mich mar nyadhi mar CGH kata obedo ni osenindo. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta odok ma olimo familia mar Raila Odinga e kama nyoike kango ka Jaramogie. To gin michele manigi suya man mit kabisa. Koro suya no biro ywayo winy mang'eny ma Uganda, moko biro Tanzania, moko bende amni kure ka. Koro mane koro wadwaro ni mondo mi ukelnwa drones mondo onegnwa winy gi. Jopuro chele Malowa Kuja Irrigation Scheme ywago lal ma ikelo kod winy maketho chele e puothe. Machiegni nyakoram gajuang e cheno ni mara many piny wantie gi Lizo Tieno ma en jaloko marwa. Nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto kao thuolo mar nyasi mar Mashujaa Day makawuono helap ma Ithokwe county ma Kitui mar yango mosendo Raila Odinga kaka thuone pacho kae kata nyaka e thone. Ruto twak kamedo timone Raila kendo opuoe kaka jal mano kelo lokruok mathoth e thur kae. Lefa marwa Cynthia Onyango ntiere kod ler. Enyasi makende mar dhialo thuondi mag piny mabende ong'ere kaka Mashujaa matimore tarik 20 dwe mar 10 higa ka higa matinende obagi alap ma Ithokwe mayudore e kaunti ma Kitui. Tach Raila Odinga ne omedo liel kendo luor makende ne omiye. This is the man, the legend and the Pan-Africanist to whom we dedicate this Mashujaa Day. It is for this reason, fellow citizens, in his solemn memory, that I invite us all to now stand and observe a moment of silence in honor and celebration of his remarkable life and service to our great country, our continent, and to humanity. Jatend piny William Ruto paro Raila kaka jatelo makinde duto ne kedo mondo piny Kenya obed kod bidhruok kod ratiro ka oketo para manyime chike kendo luor mamiyo oganda jo Kenya hero pinygi. Raila Amolo Odinga aspired and labored for a Kenya that is free, that is fair, governed by the rule of law, and filled with limitless opportunity for all of us. Baba envisioned and fought for a nation where, in the immortal words of our national anthem, justice is everyone's shield and defender. Kuoma, jatend piny omiyo Raila Odinga luor makende. As we emerge from a week of profound sorrow and reflection, and as the nation continues to observe the 7 days of mourning on the passing of our former Prime Minister, it is both fitting and worthy that we anchor this year's Mashujaa celebration in the extraordinary and consequential life of our departed legend, the Right Honorable Raila Odinga. Jatend piny bende oparo moko kuom okenge mane Raila Odinga kawo mane nyiso herane ne piny Kenya mane ogeno mohewo ngimane owuon ka ochiwo ranyisi mar mosruok mane obedogo gi jotelo mane opiemgo. Time and again, he reminded us that no disagreement
is greater than our unity. No ambition more important than our peace, and no personal interest higher than the welfare of our nation. He famously declared that he would shake the hands of his rivals, whether he won or lost. Oparo gi chuny lit kaka Raila Odinga no chung kode bang' ng'anyo mar rowere mag Gen Z manoweyo ka piny Kenya oyiengni kinde mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. I reached out across the political divide. Baba was the first to come to the table to help steady the ship of state, leading to the formation of the broad-based government that has since stabilized our economy and our nation. That is what heroes do. When the stakes are high, they rise above partisanship and put the country first. Raila Odinga katetho mare kinde makuyo pod opong'o chuny oganda. Jatend piny oyuago Raila kaka jatelo mangimane duto ne okalo e sandruok. Karanyisi en twech mane otwe maonge ketho. He endured prison, persecution, and political defeat, yet never surrendered to bitterness or gave in to hopelessness. He said, and I quote, "I have been to the mountaintop. I have seen the glory land. I may not get there with you, but together we will get there." Kuoma, Mashujaa Day mahiga ni mathor wach mare ne en mar jiwo sekta mar sitima. Ote mag dhialo ling'any mar Raila Odinga ne omako lwasi kendo kete ma opogore kod mago ma osebagi e kinde ma okalo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto dhialo mosenindo Prime Minister Raila Odinga gi osimbo motesi ni Order of the Golden Heart CGH ma en osimbo mamalo mogik ma idhialo godo oganda e thur kae. Otimo mae kinde nyasi mar Mashujaa manobagi e kaunti no ma Kitui ka osimbo ma kama biro ndalo 5 bang' nindo mar ogai Raila Odinga. Seche 24 bang' kanyo okete kare mar yuo mogik e pare kang'o ka Jaramogi. Prime Minister machon Raila Odinga odhial gi osimbo mamalo mogik mar Order of the Golden Heart CGH. Kowuoye kinde nyasi mar Mashujaa manobagi e kaunti ma Kitui, jatend piny Kenya William Ruto lero ni osimbo ma kama ochiw ne Odinga kaluwore ni ne otiyo gi ngimane e manyo ratiro ne oganda kendo kelo dongruok mopogore opogore kama koro biro bedo karapar. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. Lendo makamao gochapa e boke mar piny owacho tarika makawuono tarik 20 dwe mar 10 2025 kama ondiki ling'any mar Odinga mamiyo idewe kaka jatelo manochiwore ne piny Kenya. Notiyo kaka japuonj mar mbalariany eka bang'e ne odonjo e siasa ma obedo jaod bura kuom higni 20. Bang'e nobedo jatend migao, bang'e jatend kweth maketo sirikal tesre eka gikone ne obedo Prime Minister mar 2 ma pacho kae. Lemogi duto manomako miyo odhiale kaka achiel kuom thuondi e odiechieng'ni mane idhialo thuondi mathuruka. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni osimbo makama en yo ma piny Kenya kod Afrika mangima dwoko go erokamano ne Odinga, erokamano ma ok nyal chiw ma oromo. Nying Odinga koro ndike kinde nyinge thuondi mamoko ma bende osebede ong'ala manyime e kelo lokruok makonyo oganda e thurka. On this Mashujaa Day, in recognition of his extraordinary contribution and enduring legacy, the government and the people of Kenya inscribe Raila Odinga's name among the foremost of our heroes under the public seal of the Republic of Kenya. Adier nyakoro Mgajwang' ni erokamano makamano ok nyal go moromo. Kata obed manosio mamalo mogik kaka jatend piny Kenya wacho,
pod ok nyal romo. Mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odok kendo mar dhi limo kar liend Raila Amolo Odinga manyo ikinyoro kango ka Jaramogi County no ma Siaya. Uhuru limo familia mar Raila kendo orwake gi Dr. Oburu Oginga, Mama Aida Odinga e kinde jotelo mamoko. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode nitiere kod ler. Seche buora bang' ik mar Raila Odinga e dala wuon gi makango ka Jaramogi County ma Siaya, osiepe kod familia moko ne okoke chuth. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ogoma chiemo kendo mondo dala gi Raila kata odoko ni nyoe ne ik mare nyaka thuolo mogik ma obololo kuome. Ka hotel ne gi joting ndai mage, Uhuru ne omolo e rangach makango ka Jaramogi ka ikowe kendo ne orom ne gi anyuond Raila magidhi achiel kachiel nyaka e hembko mar Jaramogi kama nyo ike jatelo no. Kaka gino manyiso ni dibed ni poden gi mirima e wi tho mar Raila manyori ko timo nende kaka jalmaneno siepne mangita, Uhuru nyochopo nyaka e tie liend Raila kendo kulo wiye e yor luor ka otene kod familia kod wede mag Raila. Bende otiyo gi thuolo no mar medo chiwo hoch ne Dr. Oburu Oginga ma en owadgi mosenindo Raila Odinga ma bende ne oriwore kode e tie liend no. Bang'e Uhuru orwake ot gi Mama Aida kendo bedo gi twak gi jokanyo mamoko mag familia kod jotelo kama oting'o gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, manen jagoro mongirore migawo mar somo Dr. Julius Juan, minod mosenindo jatend piny Zimbabwe Elizabeth Shangirai e kind mamoko. Osiep mane ni e kind Uhuru gi Raila itudo kod ywaruok mane gin go e ndalo yiero ma higa 2017, gino mane odhi nyime nyaka e bang' Uhuru bedo jatend piny. Bang'e ne giloso osiep kokalo kuom mosruok mane otimore higa 2018. Osiep margi ne ochwere nyaka e yiero ma higa 2022, makata kamano Raila ne okoyudo kom kata bang' ka Uhuru ne oyango mar sire lwedo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Jalop jatend duond buch ODM Simba Arati koro kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi odare duond bura mar UDA kendo duogi mano mar ODM mane gichako gi mosenindo Raila Amolo Odinga. Arati mane lose nyasi mar yango thuondi e kaunti ma Kisii kone okang' makama kidek miyo jokanyo mag duond bura no chiwo ne Ruto tiko manyalodia mar laro kom tend piny kendo e bwo tikono mar ODM. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler. Nyasi mar yango thuondi ne obagi e counties mopogore e pachoka, kuma mosenindo migosi Raila Odinga ne oyangi kaka thuon oke pachoka kende to nyaka e piny mangima. E nyasi mane obagi marani e kaunti ma Kisii, jalup jatend duond buch ODM Simba Arati ne olombo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oduoge duond buch ODM mokoni ni e thuolo maber mar chuogo serikali yiero mabiro to chutho bang' tho migosi Raila Odinga. Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe ulikuwa, you were a member of ODM. How I wish when you are going to sit down that you come back to your former party, ODM. If you came back to ODM, definitely we'll have you as our flag bearer. If you came back to ODM, we will fulfill the promise Baba had a vision for. Jatelo no mabende gavana mar kaunti ma Kisii koni enayanga ni wasigu osewuok oko kendo buono mar kelo pogruok e duond bura no kako machielo to oramo ni maino margi en neno ni gibede sirkal mabiro ma ok bedo korka kweth makwedo piny owacho. I can assure you that in 2027 we will have our candidate, ODM candidate, as a presidential candidate. We will form the government either as a party, as a coalition. And I want to assure you, we are no longer going to remain in opposition. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanacheza jua kwamba sisi ni serikali sasa, kesho na siku zijazo. Tuko na nafasi sahihi ya kujiandikisha. Mambo ya 2027 hiyo utajua na Mungu yako.
lakini ningependa niwahimize watu wa Kisii County kwa jumla tujiandikishe. Ute maket kod manone bende ochwale nyasi mane obagie kaunti ma Kakamega kuma gavana Fernandez Baraza mabende jakanyo e duond buch ODM ne ukoni en ayanga ni tho mar Raila okelo oganda duto kanyakla kendo en geno margi ni duond burano pod biro chung' motegno. Kutokana na kifo cha baba Raila Amolo Odinga, inasemekana ya kwamba in every tragedy there is always a silver lining. Na silver lining ambayo nataka kuambia wana Kakamega wote ni kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kimeunganisha Wakenya wote. Kifo cha Raila Amolo Odinga kimetuonyesha kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa uwe kiongozi ambayo unapinga mambo ya ukabila. Magina giwacho bang' jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jotelo mamoko bende singo mar kedo gi josiasa matemo kelo pogruok e duond burano. To e kaunti ma Mombasa, nyasino mar yango thuondi mane obagie lap ma Miritini e Jomvu ne ok oyuorie gi josiasa, to kata kamano ne oyangi Raila kaka thuon. Komishona mar kaunti ma Mombasa ne komachielo koni omor gi winjruok madhi nyime kind obila kod jopiny e jiwo weche mag arita. Hatuwezi kubali vijana kuturudisha nyuma pale tulipotoka. Na nashukuru vijana wa Kisauni, vijana wa Likoni, hata huko Likoni wale vijana walikuwa wanajihusisha na mambo ya uhalifu waliweza kujitokeza, wakasarenda, wakasema wataki hiyo tena mambo. Walikuja na wazazi wao, tuliongelesha hao, na saa hii wameweza kujiunga na mashule zetu za kifundi. George Aoko, Ramogi TV. Jatend piny mar Senegal Bassirou Diomaye ma hoyore nyasi mar mashujaa manobage pacho kawuono otiyo gi thuolo mare mar paro mosendo Raila Amolo Odinga. Bende ojiwo ni Kenya oger kar hembko ma ibiro ketie nonro mag thuondi ma okelo lokruok e pacho ka. I would like first to take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya and the passing of Mr. Raila Odinga, a former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya. I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. May his soul rest in peace. Our heroes deserve all honors. They deserve our respect. They deserve our admiration. The celebration of Kenyan heroes who risked their lives fighting for the independence of their country is a great tribute that commands respect and pride. Nyasi mar mashujaa ma higani e kaunti ma Kitui no bagi manodiochieng' achiel bang' ik mar mane en jatend ODM Raila Amolo Odinga. Kata kamano wende kod puoch no chiw makagi kacha ka idhialo thuondi ma osechung' gi Kenya. Judith Omondi leronwa kaka nyasi no ne obedo. Kar saa 2 okinyi tarik 20 dweni mar 10 pawi dhokwe kaunti ma Kitui ne oseikore mar hingo odiochieng' dhialo thuondi e pacho kae mashujaa. E dier pap, grube mag jolwenyo osepangore maler, duto ka oikore kod gigegi mag tich, ma olonye thum, ne oting'o bul, onanda kod tung' e kinde mamoko. Karibu sana mama wa taifa hapa Idhokwe. E kinde ma jaod jatend piny Rachel Ruto e donjo, e rangach, bende apiko achiel mbele, 5 korachich kod 5 korkacham, e oseikore mar luoro jatend piny William Ruto. Bang' dakika matin, gari ma opuodhi mar luoro kod jatend piny e dier pap, ochopo kendo donjo e dier apiko gi. Ng'wech mar chako luoro pap, wer mar dhialo piny Kenya kendo pakruok e bedo ja Kenya, e tugo e kinde mar Ruto luoro pap kendo fwayo ne oganda, mane ochopo mar dhialo nyasi mar mashujaa.
Utuongoze. Mit kod nyadhi mar bedo e telo. Ruto koro kai neno mana e kiu. Wende ma oyiedhi mag loch Kenya kod mar Afrika Ugwe. Kinde ochopo mar Ruto nyiso lony mare kaka komanda mar lweny, acha machich, ne onyono mos nyaka e lai ma ochung' tir kendo ling' thi, achiel nyaka e moro, wuoth ma ochanore mos kaka jalweny. Kinde mar jolweny ma opango lai orumo gi pangruok, achiel kachiel ka giwuokie pap. Jopuonjre mag Kenya Scouts bende onyiso lony margi e pap ma Idhokwe. Bang'e jolweny mag kor lwasi okawo pap kod lony fuyo kendo loko atako e bwo boche. E kinde duto mar nyisruok, Jo-Kenya ma ochopo ka kata kamano wengegi pod ne onge kod mor mar dhialo thuondigi. Ma nikech masira ma omonjo Kenya, tho mar Prime Minister machon Raila Odinga. Ka nyithi skul ochopo mar bende nyiso lony margi, gilewni marachere, kinde ne ochopo mar dhialo Raila. Golo oko gino ma ji ne olingo e chunygi, yuago amolo ma ogik e kinde nyasini. Nyithindo gi ondiko kendo dhialo thuon ma en Raila Odinga, kendo kowe gi wer. E pap, jopiny ma ochopo, oriwore kod jopuonjre gi e dhialo Raila. Rivers cry, the people pray for you sure. Kapok jawer machielo, biro kod wer mane Raila ohero, ka wang'ni to ochuoge kendo kete rameny mar Kenya. Kata kamano, nikech nyasini ne odhialo Kambani, oganda mag Akamba ne onyiso lony magin go i wer kod miel. Miel kitiyo gi fuodni mag del yare wich nyaka e nungo. Ne en nyasi ma oriwo mor mar dhialo thuondi, kod kuyo mar yuago Raila manyo oiki odiochieng' manyoro. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakan pare kod achiel Nyakoram Gajwang' okawo yo mokwongo chendo ni en rameny piny. Neno ka mwalimu Faith Mzomo kantiere Malindi wacho ni nyaka wapuonjre miyo oganda mawa magi kapod gineno kendo kapod ginyaneno. Wacho ni baba dine miny osimbono kangima mondo ne mul gi lwete mondo mien bende ne kaka oganda puoyo. Wacho ni do mor mokadho. Kata kamano wacho ni puoch gi pak na tend piny kuom okang' mokawo makamano. No bende ote mar Masikari wacho ni shujane makawuono Raila Odinga mamagi kod kolo. Kata kamano wacho ni oganda pod okuyo kod lit ndi wacho no yue mayom wanarome paradiso. No bende Alan Woda Mili wacho kanyo ni entiere kod wach mar Simbarati no mondo mi jatend piny odonje ODM. Wacho ni en gimorwak ahinya mondo mi en bende koro duogi kama no yae. Philip Makowina ni ka chacha in bende ka intie Eldoret ka to beano ote kanyo mar Mike Wigo. Mike wacho kanyo ni entiere Kisumu Kilimani puoch gi pak na jatend piny Kenya William Ruto kuom tim mar ng'uono mano timo ne Raila Odinga ikno mano miye mar ngadho mamalo. Bende aneno kanyo Jack Nyakwara Sur Kagweno wacho ni ents Masat Baranyanga wacho no sechopeyo makare ahinya. Gin kanyo gi Peter Okoth Asur gi mor gi Ramogi TV. Bende aneno kanyo Walter Ochieng wacho ni oyie ni ber mar jakom oduogo neno ne ji ahinya mana bang' thone moloto jogo mano usiko kase. Nyasaye Madmed keto chunye kamokwe entiere kodwa ko oyagi Thokoro Nairobi County. Austin Oyu wacho ni entie Nairobi. Mama Giesta Oyu kod wuon gi Jojo Oyu kantiere Gemrae hinya kacho wacho kanyo ni mago shuja. Erika Woche bende entiere kodwa en bende weche gi chopo ne he yo makae. Baba Twins Maronjinyo wacho ni shujane kawuono en Trevor Ombija VOJ kuom tich maber magitimo Haremes. Kaito Nyango Wuod Nyago Par bende wacho ni oneno weche gi heyo makare. Kaito wacho ni wacho kanyo wach ma haya. Okoth Nyago
Opar wacho ni osedonjo koya loka Kobar kata eno Obilas Shemotho wacho ni en bende weche gichopo ne eyo makare wacho no luo news gato tho mar Odinga wacho no negi nus wacho ni jakenda choganda wacho ni owinjo ni koro kar miemich mag pakto duto koromo kaito wacho ni her nyawadu kongima onagi wadong marach wacho ni Uhuru no nyiso siep makare mar celebrate Mashujaa Day ge familia mar Odinga. Mwalimu Caroline Oricho nisane shujaa en mama Beldin Oricho kantie kochia dala. Wewe mtanya kwa Mgajwang Chendro en rameny piny waduoko mathoth kikidhi mabosh. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. New Downy Refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy Refill. Yawa anabiro timango konchiel anado ni monda yegi pari to konchiel bende ananeno ka an aketo yie masanjo ni go kuoma kumate Shire erote mare winjo gima wacho ni asai akwe ni mondi konya mogik ana wacho ni adier konya uru mogik Konspari niti atimo musainya niti noka yegi gimora mora mani wachona nyakona nenga tisebedo kode kuom ndalo maram nadi asebedo kode kuom ndalo matin niti Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moramora e thundeni to tem matek mondo mi ine laktar nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi. Ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato
chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakora Mgajwang. Jalendo mar Citizen TV Mwanahamisi Hamadi, Jasiri Jomang'ao, Lilian Gala kod Mosendo Jawer mar Benga Daniel Owino Misiani gin moko kuom ji ma odhial kaka thuondi nyasi mar Mashujaa ma higani. Efomara Eric Ounda ntiere kod ler. Nyasi mar Mashujaa ma higani mana kaka higa ka higa otigo mar dhialo thuondi ma osekelo lokruok ne Kenya e sekta ma opogore. Nyasi mawang'ni mane obagi e kaunti ma Kitui, jo Kenya makwan gi dirom 180 odhial kod mich e kidienje ma jatend piny William Ruto oyango ni gitime maber. Jafwambo mar Citizen TV Mwanahamisi Hamadi oyangi kod chenro mare mar mwanamke bomba machiwo thuolo ne mine nyiso nyalo margi kod dongruok. Kila Jumanne mimi husema leo namvisha taji mtu fulani, leo namvisha taji, lakini leo kwa uwezo wa Mungu kwamba na mimi niko hapa navishwa taji kama mwanamke bomba. His Excellency Dr. Ambassador. Ekidieny mar jondiko mag sigana kod jower, jatend piny odhialo jawer mar Benga mosenindo Daniel Owino Misiani kod jandiko mosenindo Profesa Ngugi wa Thiong'o. Mamoko gin jolos ngolo John Okumu kata Wuod Phoebe, Clement Rapudo kata Clemo kod jawer manyinge ong'ere kaka Jua Kali. E kidieny mar tuke, odhial jotugo kaka Captain mar Harambee Stars Abud Omar, Wesley Ogam, jagol Brian Omondi, jatugo Alpha Onyango, maduto ne okonyo Kenya e goyo okan e tuke mag CHAN. Nicodemus Musau oyangi kuom tiyo gi lony manyasani e jiwo tuke. Korka telo makare, Gavana ma Mombasa Abdul Samad Nasir oyangi ni osekelo dongruok e telo mag county. E kidienje mamoko, Lilian Gala oyangi kaka thuon e bedo gi chuny maler mar konyo oganda, mon liete, kiye e kind mamoko. Harriet Igonga Chigai odhial kuom jiwo chenro mag kedo ne ratich oganda e pachoka. Kevin Osido oyangi kuom tiyo gi kuonde fwambo gi keyo e puonjo dongruok. Tobias Ouma Aland ma en jatatije mar bad migao ma ochung' ne kembe maloso mwandu dhial kuom keto mahino e jiwo sekta mar nyuolo kembe kod tije. Omar is being honored for his role in the Kenyan football sector and Harambee Stars. Jogo ma odhial ne oyier ka okalo e chenro ma ota kod bad migao matayo chenro mag yango thuondi. Gin nyinge ma ochwal ne apisno ka okalo e tend counties, riwruoge makedo ne jopinje e kind mamoko. Bende ogogi kogno mar puodho dhial margi. Wach gipak ne thuondi go nyato Mwanamasi Amedi mabende na chiel kuom wachone pile osebedo ko rwako ne ji osimbo. En bende kawuono rwak ne osimbo wach gipak ahinya Mwanahamisi. Mokuom jotelo ma Kisumu oseyo apisas mag sirikal matamore yuoro e romo mowinjore
omegi thuolo mar twak gi jopiny. MCA Market Milimani Seth Kanga ohum gimomiyo jotend county ma Kisumu rem chope nyasigo karanyisi en nyasi mar Mashujaa mano obagi kawuono. Nyasi no kata kamano ne odhi nyime kendo ne jotelo go tiyo kode mar yuago mosenindo Raila Amolo Odinga kaachiel gi chiwo ote ma jatend piny mane osom kod commissioner ma county no. Jokanyo mag bunge la wananchi to kwa otend Kisumu mondo mi oket hembko mar apar ne Raila Amolo Odinga. Huyo ni parade nani anayeweza kufinya mkate? Yesu sarvada Om Dios. Asante sana, asante sana. For a bigger dream, work harder and Fellow citizens, as we emerge from a week of profound sorrow and reflection, and as the nation continues to observe the 7 days of mourning on the passing of our former Prime Minister, it is both fitting and worthy that we anchor this year's Mashujaa Day celebrations in the extraordinary and consequential life of our departed legend, the Right Honorable Odinga. Gavana akiwa hapa vizuri wanakuanga. Na gavana kama hayuko, unapata sub-county commissioner ndio wako hapa, sub-county admin ndio wako hapa, ward admins hawako, directors hawako, enforcement officer hawako, isipokuwa wale wenye walikuwa kwa parade hapa. Gavana angekuwa hapa leo kata komdo kairo kababeti minister kia CC director no do bet bel no kuna roiga pil to gavana ongetugio baba emomiyo wa voice of reason kakoro wantiere gi freedom of expression wadwa neno statue maduong' kabisa mar moluor Raila Amolo Odinga kondele kacha wadwaro koso kwadwaro wadwaro statue maduong' kabisa e bwo kondele flyover kama baba nyocha ne mekega political decisions seche mane piny tek. Kinde ma piny Kenya dhialo nyasi mar Mashujaa, oganda mawuok e dhood jodongo mag Koitalel Arap Samoei okwayo sirikal mar pinje mag Ingresa mondo mi oduok wi Koitalel Samoei mane ong'ad oko kendo ter Ingresa tarik 19 dwe mar 1995 e kinde mane imanyo loch ne piny Kenya. Kotelne kod Governor Manandi Stephen Sang, jotelo go kone ochopo kinde makoro nyaka manyo mar duoko wi Koitalel magikone nyaka sani pod en picha marach ne oganda kenda nyuola mar Koitalel. Bende Sang koni pod nitiere adhonde manowe kod jo Ingresa mane kinde no ne oketo loch mar agoko e Thurka. Kiongozi wetu Koitalel Samoei pamoja na Raila Odinga wamechangia pakubwa katika kuamua nchi hii kutokana na walowezi ambao waliwatesa wananchi ambao walichukua sehemu ya ardhi hii, na tunaposherehekea tunakumbuka hao, na sijui kwa nini Mungu ameamua iwe safari moja, na labda tutakuwa tukiwakumbuka katika siku hii kila mwaka. As we speak, the skull of Koitalel is not here. It is somewhere in the UK. It is somewhere in some of those museums and museums in the UK. One of the very basic things that we must get from the British government is just give us, even before we talk about reparation, can we repatriate that skull of Koitalel somewhere so that this museum can rest in peace here in his museum. So let us, I think we must take it a notch higher. These discussions must get us to a better level in terms of where we need to go. Piny Kenya William Ruto osingo mar keto tekre ne duto e chopo lek mar Prime Minister mosenindo Raila Amolo Odinga mar keto piny Kenya e kind pinje mosedongore. Chenro ma kamago gin jiwo nyak mar chiemo kod yaro nyalo mar loso mwandu magi owacho kinde mane otwak e nyasi mar madaraka mar Mashujaa ma higani. Jafwambo mara Chris Owino nigi ler. Rumbi mar kuyo kalure kod tho mar Prime Minister machon mar Kenya mosenindo Raila Amolo Odinga odhime kod umo piny Kenya. E alap ma ithoko e kaunti ma Kitui e kinde nyasi mag Mashujaa, jatend piny William Ruto oyango ni piny owacho mare biro timo duto manyalore e bwo wang' chieng' mar chopo lek mag Raila Odinga mar keto piny Kenya e rang'iny mar pinje mosedongore.
Ruto oya ochunye kendo wacho ni mor mar Raila Odinga ne en keto piny Kenya kiwanga achiel kod mbesene mane gichako go ng'wech kaka Singapore ka achiel kod Malaysia. If Kenya is to attain first world status within our lifetime, as it must, we should set for ourselves daring, audacious goals and pursue them with unwavering focus. Kaluwore gi mano, jatend piny osingo ni sirikal dhi kunyo yewni madongo 50 e chenro mar yaro dero mar chiemo kokalo e kuoyo pi e puothe madongo mag cham ma ok rito mana koth. Ruto wacho ni okang' ma kamano dhi miyo piny Kenya chiemo moromo kendo tieko wach mar tiyo gi omena mathoth e nyiewo chiemo kowuok e pinje ma oko. Tuwache kuagiza vyakula kutoka nje. Inawezekana tuzalishe chakula ya kutosha Kenya. Tunatumia zaidi ya bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula kutoka nje. Ni lazima sasa tuwe na pesa ya kutengeneza dams ama mabwawa ya maji 50 yale yanaitwa mega dams, ndio tuweze kuzalisha chakula kutokana na kunyunyiza maji mashamba yetu. Ruto bende odhi nyime kod goyo debe ne chenro mar chugo omenda makore lach mar gero apeyni, kongo paw ndeke manyasani kaachiel gi tieko gedo mar reru manyasani kowuok Naivasha kokalo Kisumu nyaka Malaba. Late Raila Odinga told us you cannot be a progressive first world country without first world infrastructure. We need to do more roads. That's why I've said we need to do 10,000 kilometers of tarmac. We need to do more dualing of roads. We need to do our airports. We need to do infrastructure that is going to support the progress and the prosperity of our nation. Sekta mar thedho mwandu e chenro mar chugo thuolo mag tijene rowere kaachiel gi bero sekta mar stima pacho kae ema dhi tieko chenro 4 madito magolo piny Kenya e todo mar dhier. To generate more energy, we cannot industrialize. We cannot be a manufacturing country if we have only 2,300 megawatts of energy. We need to generate, at the minimum, 10,000 megawatts so that we can power our industries, we can power our agro-processing and value addition, and create products that we are going to export to the markets that we have already negotiated. Jatend piny wacho ni chenro makamago mar tero piny Kenya mbele inyalo mana keto e tim ka Kenya obedo kod jotelo kaka Mosin Raila Amolo Odinga mane oketo piny Kenya mbele molo gik moko duto ma ok josiasa manyanyo siasa mag akwede pogro kaachiel kod sigu. I am asking political leaders from across Kenya that we hem in together, we rally together and lift this nation. Kenya is ripe for transitioning from a third world country to a first world country because we have what it takes and we have the resources that will lift this country forward. Jatend piny William Ruto onyiso jotelo mapacho kae ni okende mar dhialo ogai mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga en weyo siasa mag akwede mag dhoudi kendo keto jo Kenya duto kanyakla. Chris Owino, Ramogi TV, Idhokwe Stadium, Kitui County. Machako kao yo machielo Rolex Ondeng kanti Homa Bay wacho ni limbe ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta eliende Raila nyiso kit hera mane giheore go kendo en mor ne Raila kamoninde gwambo ni gi kwe wacho ni wi wa ok ne wil kodi. Eno bende ote mara Isdori wacho ni mano Isdori Omolo ntie Kabuoch kaito wacho ni odhialo mashujaa kama oting'o jofwambo mag Ramogi TV kod Ramogi Radio mane oneno ni tho kendo iko mar Raila Amolo Odinga omanyne oganda yo makare kendo oganda no yudo yo mar neno kaka weche dhi seche 74 go duto ne wang jowi go mag Ramogi TV kod nyakalondo mar Ramogi Radio bende wacho ni ne oko weyo nyiso gando miwacho ni jolendo duto mag Ramogi TV gi Ramogi Radio duto gen shujaa magero kama na Isdori. Endo bende mwalimu Joseph
Oyo japuonje din mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish jone shujane en VOJ mar Ramogi Radio gi Ramogi TV kachiel kod Kasuku Rafael mago jok mowacho ni osebedo ka neno ni ochwalo chenro eyo makare. Bende aneno mwalimu Quinta Budi wacho ni entiere kodwa e chenro. En bende omora ahinya gi Ramogi TV kaka nono ni jopiny obedo kod ng'eyo ewi kaka ne chenro ringo. Caroline aneni kacha wacho ni entie Sondu kaeto Ayany Benbella bende wacho ni osebedo kodwa e chenro en bende nyaka ne wachaki. Oyando Wycliffe owacho kanyo ni entiere Kisii gin bende ne gibedo gi shujaa no eyo makare. Aneno bende ka Ochieng Peter Omino wacho no mora ahinya gi hera ma Uhuru onyiso. Wacho ni ber bedo gosiepe aina no. Oyo matin waduoko kon mathoth kendo chendo ni mar rameny piny kikidhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Ankoro, asechako chichigira jip kuom gimora moraka, achalo mana nyako ma wiye rach. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem, hera, kod
koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi olne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakoram Gajwang' jagoro mongewore migawo mar teko David Wachira opako okang' ma sirikal osegoyo e tego teko mar stima pachoka kaachiel gi keyo teko stima e gwenge duto. Wachira wacho ni e bwo higa achiel mokalo ji maromo kata mier maromo 800,000 osetud kod teko mar stima. Ewi chenro mar chugo dag mach mar stima mar nuclear e kaunti ma Siaya. Wachira yango ni chenro no dhi tieko wach lal mar stima kinde ka kinde e gwenge ma Kaluo. Duoko piny nengo stima kendo nyayo dongruok e kaunti ma Siaya kod alwora mage. Because we are going to have a nuclear power site in Lake Victoria in Siaya County. And the late Prime Minister, and we have to celebrate him today, he was a serious proponent of nuclear power. He was a serious proponent of PPP kind of interactions where we can be able to build more transmission lines using PPP model so that we can be able to catalyze industrial development. So that having a nuclear power plant in Western Kenya will help us address two critical issues. One, the stability of the grid on that side. Two, it has a good site that can be able to help us put up a nuclear power plant. So that area of Lake Victoria Ring is going to help us so much. And remember that when we look at the East African Transmission Master Plan, we want to do a ring of 400 kV around Lake Victoria. That helps us even in terms of power trade within our neighbors. You know very well, right now we are connected to our neighbors in Ethiopia. We are buying about 200 megawatts of power. We are buying 100 from Uganda, and we're also buying 50 megawatts, selling about 50 megawatts power exchange with Tanzania. Governor Manarok Patrick Ole Ntutu osingo ne oganda mane odar ka igole Bunguma Mau ni obiro miyo gi chudo. Kolose kinde nyasi mar Mashujaa, Ntutu okoni familia 40,000 mane sirikal odaro Mau idhi mi chude tielo mar ariyo kaka yor geng'o achude ma osebedo karocho ngimagi. County Commissioner Manarok Kiokech Lotiatia osiemo joma ntiere kod paro mar nyayo kuom penje e pachokae kod oganda ma oketo mibadhi e kedo kod landruok nyaldiema manyocha onego ji 5 Transmara ne gibiro romo gi Makolwer. Wakati nimeingia kwa kiongozi wenyu nilikuta IDPs ambayo walikuwa hapa Sagamia, walikuwa hapa Sogo, walikuwa pande ya Melelo, na Rais wetu William Samoei Ruto aliweza kunisaidia tuweze kusettle wale ambao walikuwa IDPs. Na mnajua ile kazi ambayo tumefanya, saizi hatuna hao IDPs wameenda. Lakini sasa tuko na second phase. Na nawashukuru sana machiefs wangu, nawashukuru sana. Nimesikia ile kazi mmefanya na wasee wa vijiji kuhakikisha ya kwamba mmeandikisha wale watu ambao tulikuwa tumesema iandikishwe. Bado tunaenda kuangalia hizo majina vizuri. County Commissioner na mimi na Kitilai na hao waheshimiwa tunaenda kuangalia. Yaani ile wale watu ambao walikuwa wametoka ni namba ama hata nyinyi mmeenda kuongeza zingine. Kama mmeongeza zingine sasa mtapata shida hapo.
amnesty ambayo tumeeleza watu ambao wanamiliki bunduki haramu kule aswa Transmara mpaka Transmara na kule Migoro Kuria. Tumekuwa na shida wizi ya ng'ombe kimapafu ambao watu wanatumia silaha haramu, bunduki ambayo ni haramu, na serikali imewapa siku machache, na hiyo siku nafikiri wiki imepita, kurudisha hiyo bunduki haramu, amnesty ya kurudisha bila. Riwruok mochung' ne kedo ne ratich oganda Amnesty International onyiso luoro kaluwore kod timbre ratich kweth maketo piny owacho tesre mamedore e piny ma Tanzania motelo ne yiero maduong'. Amnesty okone jotelo makwedo tend Samia Suluhu osebedo kakalo e sand mathoth gino marocho ratich oganda ka koro odong' mana ndalo manok to ibago yiero e piny Tanzania tarik 29 dweni. Gikoni oganda maketo sirikal tesre imako kendo lal godo kamoko yudo konegi tim ma okoni en ataro maratich oganda e piny mangima. Tanzania election in 2025 creates a worrying trend in the region, a worrying trend that an opposition leader can be arrested, jailed, and trial goes on to elections. A worrying trend that any foreigner that wants to travel to the country for trial, observation, for solidarity, can be arrested, can be prevented from coming into the country and tortured, as we saw in the case of Boniface Mwangi and Agatha Tuhaire. In the country, of course, there is a lot of worry and anxiety building up ahead of the election. Election seasons are usually an opportunity for citizens to renew their citizenship through voting and voting for the leaders that they want. But also it is an opportunity to put to account their leaders. But we are seeing this has actually been almost denied because of the disqualification of the major candidates of the opposition. So the elections proceed with the ruling party going into the election virtually unchallenged. Jagoro mongere migao marita Dr. Raymond Omolo opuo chenro matero nyasi madongo e pacho kae gwenge mopogore opogore. Kaolero ni okang' makamano osechwalo dongruok e gwenge duto. Dr. Omolo wacho ni kaluwore gi nyasi mag Shujaa e kaunti ma Kitui. Kaunti ma Kitui yudo paw ndeke manyien, alap ma nyangafu mar tuke kod apeyni manyien e kind bedo mamoko. Bende opuo chenro mar keyo teko stima e gwenge duto ma Thurka e bwo piny owacho, chenro ma osetudo mier mathoth gi teko stima. Wagero stadium mane onge, nitie nderni mwagero, wagero airport, wagero state lodge. Stadium ni ting'o dhano 10,000, ochope rang'iny midware. Kineno kaka ji opong'o ka en capacity ma dhano 10,000. Wagero kama ji bede, mwagero nyaka tate, gima ne ok jo Kitui kata jo Kenya par ni nyalo timore. To kawuono bende wa celebrate weche mag keyo mach mar stima motelne gi waziri Opiyo Wandayi. Ni nyaka nche president chak tich jo Kenya milion 100 to gi 300,000 oseyudo kinde mo ketnegi mar stima. To wadwaro ni wamed kiwango mar stima kata teko mar stima e Kenya ka mondo wabed gi dongruok madwarore. Wabed ni utewa nigi stima, kembe ma miyo wabedo gi tije mang'eny bende obed gi stima. Jopur mag ochele kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme sub-county Manyatike e kaunti ma Migori ywago lal ma ikelo kod winy ma giwacho ni laro kod gi ochele puothe. Kata kamano gipo piny owacho mamalo kod kaunti kuom masirogi e pur mar ochele e kar purno. Malo e kas 2,500 kar pur ma Lower Kuja ipure ochele, pur ma bende osekelo nweng'o mathoth ne oganda mowuok e Sapporo Manyatike, kaunti ma Migori kod gwenge mamoko. Kata bende jopur osebedo ka yudo nweng'o ka okalo kuom pur mar ochele. Jopur mag ochele komachielo bende koro ywago ageta mopogore opogore magikale. Ageta maduong' ma sani ma jopur kwe en kwano malo mar winy ma bende koro chamo ochele e puothegi. To gin michele manigi suya man mit kabisa. Koro suya no biro ywayo winy mang'eny ma Uganda, moko biro Tanzania, moko bende amni kure ka. Koro mane koro wadwaro ni mondo mi okelnwa drones mondo onegnwa winy gi.
Jopur gi mago chele ka otele ko jakom mar gi okeo remo wani medruok mar winy machamo chele e puothe osemiyo gi lal mathoth. Ani mondo mi ne wakony wach winyo, koro ne chuno ni nyaka pur wang' achiel. Wapuro kanyakla kendo wapuro kodhi achiel wang' achiel. Adwa yudi yo mwanyalo bedo go ni nyalo ritgigo mo gibie mchele. Tapane keyo wadi koro bedo malo. Kech mchele nyalo tero maber makuru gik to winyo ne makethe. Kech eka achiel dwani mondo irit winyo dwa mani ketne ji 5. Jopur gi wacho ni kuom eka ka eka mar puodho chele gindiko joriemb winy mok tin 3 ka moro ichulo mena maromo Sh500 e odiechieng' ka odiechieng'. Kuma odiechieng' achiel imiyo jarit winyo Sh500 odiechieng' achiel. Koro dwe kirite dwe achiel tidwa miyo jarit winyo achiel Sh500 odiechieng'. Tidwa ni rite gi ji 5. Yo kamano pesa mang'eny malich. Winyo nyalo chamo chambi kata 10 acres midog dala nono. Koro nyiso ni mondo warit winy eka achiel irito gi ji 3. Ka opogore kod omenda magi tiyo gi ndiko joriemb winy, jopur mago chele gi wacho ni atamalo maduong' mago chele magi kayo ichamo kod winy gino moseduoko keyo margi piny mokalo. Winyo chandowa ka kabisa kendo iyudo ka jopur moko mchele chiek ndiyo tiyudo ka almost a quarter winyo dhigo. Sometimes even 3/4 winyo chamo te. Komachiel jopur gi mago chele bende koro puoyo piny owacho ma kaunti ma Migori kod piny owacho malo kuom sirogi e yore mathoth ma oting'o chiwo negi kothe mago chele, miyo gi mbolea kaachiel kod chiro kod mamoko. Higa mokwongo nomiyowa kothe mag michele mane 1.6 tons, 1.6 metric tons kendo nopogo gi jopur nopuro kendo nobedo gi yuto maber. Ma nomiye miyumo makane ike second term mare to nojiwo lwete manomedowa 2.5 metric tons mag kothe ma certified. This year nyosemiyowa 3.5 metric tons. Watemo goyo erokamano ne county government kuom negi chagi miyowa kodhi. Kendo kodhi no osetero maber nyaka sane wapidhe maber. Kendo wageno ni ka wan gi geno mbele to wadhi keyo maber. Giwacho ni apisas mapuonjo jopur yore makare mag pur bende oseor kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Kamere giwacho ni koro osekonyogi e medo nweng'o margi. Osekelonwa jok matimo service provide machalo kaka tingni, seche moko jowa moko selayas kodgi kendo dhi county omonwa joma nigi tingni to kelo ka. Wachulo at a subsidized cost. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chako kwa yo machelo nyakwara mgajwange chino ni mara menyu piny. Daniel Ongere wacho ni Kondele roundabout kao kete statue mar baba to koro winjo miye nying Raila Odinga roundabout. Mano pachen bende. Daktari Omolo Kennedy wacho ni entire kodwa kwa ya Otaro Kanjira. Evelyn Teresa wacho ni winjo ayo makare kato achi painkiller to wacho ni pod late ne ahinya wach manindo mar Raila chunye pod okuyo. Rest in peace Agwambo wara ahinya piny ni kaeto wacho kanyo ni baba onind kod kwe. Neno bende Steve Horera wacho ni entire kodwa kata kama odelo wacho ni pod ojony bang weekend mane Rabura mabende ne Uganda wuotho moko nodhi Bondo. David Okoth, Jared Ochanda wacho ni entie Nyamunda. Agri Ajwang Komoro wacho no seduogo Nairobi kowuok Bondo baba onind gi kwe. Neno kanyo setho dhia Majaru Singa wacho ni gin gi Michael Odede wacho ni baba ema pod gi yuago tho mar Raila omiyo fwenyo ni a true leader plant seeds that grow long after he's gone. Kaito wacho ni kendo gima wange ni the footsteps of a great man leaves paths for others to follow. Mano setho dhiambo wacho ni baba onind kod kwe. Anemede ote kanyo ma orgi Shem Kiongozi entire Awendo wacho ni entie kodwa chenro bende Ochieng Peter Omino wacho ni era ma uruo nyisono en hera makare kendo winjo bed mana kamano. Beno Reverend Zachary Papa
wuod Samanga Karachuonyo. Wacho ni entie kodwa chenro kata kamano gin kanyo gi pek gin bende giywago jaduong' James Ogaya Onuonga mar Kochaka Menya Nyangweso. Giwacho ni gin bende giikore ne iko tarik 30 omiyo gintiere kod kuyo kata kamano kete Ramogi TV Nyakwarom Gajwang' wamedo bende oronu wote mag kuyo Nyasaye mondo jiw. Vincent Kajomo wacho kacha ni en kanyo gi jaode Lilian Onyuro wacho ni baba onind kod kuyo. Morris Aguny wacho kanyo ni entie yo makare koya Kodete Junction wacho no siro pach Simbarati majatend piny Kenya William Ruto duoge ODM mondo gimiye otiko mar laro kom tend piny Kenya gi otiko no mar ODM. Oscar Onyango wacho ni embe entiere kodwa e yo makare. Byron Omondi wacho ni litok chweremo. Baribs Vicky wacho kanyo ni embe entiera mula oluwo wechege yo makare ahinya. Brother Oyongo Evans wacho ni mashujade yokone jiduto kata kamano wacho ni baba omed nindo kod kwe. Wayo matin kendo waduogo Nyakwarom Gajwang' kikidhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Seche mokago mona terie nala, imos babana. Batimaya kari yonge. Samora bedo pinyi dendara. Mondo yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasome polytechnic nena inajua kali tu kaka kura timeni poko pogore keto lere wi jogo mapile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen matagi ma en okelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit manigi suya mamit kata manigi iro waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima wakelonu kit chiemo mopogore opogore sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai.
Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono gi ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Jotich sirikal e kaunti ma Siaya omisiem kaluwore kod kwan gi manok manoyure nyasi mar Mashujaa e alap ma Jaramogi Oginga Odinga. County Commissioner ma Siaya Mobat Kamora ne onyiso ich wang' bang' thoth jotich mag sirikal boro nyasi no manoyure gi ji ma ok rom 200. Motelo ne somo ote jatend piny Kamora no onyiso jalupne Robert Ngetich mondo mi osom nying jotich sirikal manoyure nyasi no. Joma ne orem chopo koro nyisi ni nyaka ndik barua ka gilero ni gima omiyo ne ok giyuoro e nyasi mar Mashujaa ma Siaya ne en mane. Okoni dhi ndiknegi barua mapenjo gima omiyo ne ok gidhi e nyasi mar Mashujaa, kendo ni ng'ato ma ok dwar tiyo ne sirikal to nyalo gweyo tao. E kinde nyasi no jiwo joma tindo mondo ndikre kaka jogombulu mondo mi gibed kod duol e kinde yiero. Their day here for them to stay at home and watch television, but they are supposed to be here. They are celebrating with wananchi and responding here to answers that they are supposed to give to answers that wananchi would want to hear. If they don't want to work for the government within Siaya government, then they can kindly tender their resignations. We will find other people who are ready to work for the government. I think my message is very clear and loud. All civil servants who never showed up, I want to receive a communication as to why they didn't show up. Ningependa pia kuwatahadharisha ya kwamba pia bado kuna ukimwi bado huko. Kwa hivyo tujihadhari. And we want to pray that this county will be transformed when leaders accept to do good things. A good leader does good things, makes the right decisions, and takes the right actions. Raila
will be remembered as one of the leading architects of the 2010 Constitution that gave us devolution and expanded civil liberties and other fruits of the new dispensation that we currently, as a nation, enjoy. Gavana Mameru Isaac Mutuma okwa mondo mi nywak lwede lwenj kedo gi time mag rocho ratich nyithindo kod time mag lwenje makit cholo osekine nyasi mar Mashujaa, kama bende commissioner mar county no Jacob Ouma ogole siem ne jogo marocho ratich nyithi skul. We continue to work closely with the County Security Committee to fight illicit brew, gender-based violence, drug abuse, and teenage pregnancies, vices that steal our youth's future. Security plus infrastructure equals to prosperity, and that is the road we are building. You know, I don't understand some things. Chief ako kijijini, iko sijui nyumba kumi, iko sub-county administrator, iko polisi, iko mtu ya reverend na kola kubwa sana. Hii vitu inafanyika wapi? Are they happening in a vacuum? Let us rise up and condemn and assist each other to fight these things. Tuwache kupeana lawama, let us be in the front line kupigana na hii vitu. Wale watu sasa wako hapa wamesimama na walipiga mabibi, wamekata mabibi, wameharibu sura ya bibi. Sasa hata wewe ni shujaa. Si mimi naongea na nyinyi, hata wewe ni shujaa. Ule ulipiga bibi yako head, kagonga na rungu, wewe ni shujaa. Governor Manande Stephen Nasang onyiso geno ni tudruok mar tich mantie kind duond bura biro medo bedo motegno karodoko ne ogai mar UDM nyonindo kolose nyasi mar Mashujaa Kapsabet. Sang wacho ni kata jatend piny William Ruto yande osebedo jakanyo mar UDM kendo mano nyiso ni onge gima nyalo kethore kindgi gi UDM. Na mimi nataka kuambia hii watu wetu wa Nyanza wanatupenda sana. Na hawa watu wanapenda rais. Na hii maneno ya tutam tunasema wao wako tutam zaidi. Wao wanashukuru hii urafiki ambaye tumejenga, urafiki ya watu wa Rift Valley na watu wa Nyanza. Mimi sina shaka hii election inakuja hii, sisi na jamii hii ya Nyanza tutapigia rais 2 terms. Ili rais aendelee kufanya hii kazi mzuri ambaye amefanya katika Kenya yetu. Kwa hivyo nyinyi mkitembea hapa na mpate mtu kutoka Nyanza, nunulia yeye chai. Na uambie hawa asante sana. Kwa sababu hawa watu walitusaidia ile wakati maneno yetu ilikuwa imekwama kidogo. Kweli ama si kweli? Na hiyo urafiki na hiyo Raila, huyo Raila tumepatia heshima kubwa. Na hiyo ODM hiyo, mimi nataka kuambia watu wa ODM. Sasa muko na founder member ya ODM yuko State House anaita William Ruto. Hiyo chama ya ODM chunge, sisi tuchunge hii yetu ya UDA. Ikiwezekana hata huko mbele kama tutakutanisha ikue United Orange Democratic Party. Yani tuweke yote hii chama yetu yote iungane ikue kitu moja. Na party leader yetu ni president wetu. Ndio tukae pamoja. Tuke mag CAF Confederation Cup Club ma Nairobi United timo ikruok makare ne tielo mar ariyo mar tugo hekini club mar Etoile Sportif du Sahel mawuok e piny mar Tunisia. Naibos noloyo club no gonde 2-0 e tielo mokwongo tugo mane obage pachoka e lap ma Ulinzi Complex. Naibos noyudo gol mokwongo e dakika mar 37 kapok gimedo mar 2 e dakika mar 52. Naibos timo ikruok margi kapok girakore gi club no e tielo mar 2 tarik 26 dwe ni tugo ma ibiro bagi e lap ma Stade Olympique de Sousse. Ponono ni Naibos oloyo Sportif gibiro ng'ado tiko madonje tielo mar grube. Kamano koro biro bedo historia maduong' mokalo ne timno e bwo Petron Johnson Sakaja. I think we're not chasing the history. First is our second match away for this team. If we can have a very good match in Tunis next week, then I believe history will come by itself. But for us now is that match. We want it to be a different match, different approach. And I believe if we keep the same morale and the same commitment with the players,
we'll do that. Then, of course, history will come again in Kenya. From us, maybe we feel a little bit tired because we have a long travel, but it's not an excuse for us. Normally, we play with the big team. We must react in Tunisia. We will do everything to be ready in the next Sunday, inshallah. Elizabeth Oyengo kachiel gi Elisha Kipsoi hejoloch ng'we Magnus Kinda mag Standard Chartered Marathon Mombasa Satellite Run mane obagi e dhowath ma Mama Ngina Waterfront. PMG no obagi motelo ne PM mag Standard Chartered Nairobi Marathon na biro bag tarik 26 dwe ni kaunti ma Nairobi. PM mano obagi Mombasa bende no onywando jo PM kilomita beach apar ka ne oywayo jong'wech maromo 700 kowuok e gwenge maka dhowath nam chumbi. Ng'we mag Standard Chartered Nairobi Marathon higa mokalo nochoko omenda maromo $48 ka higa ni jobag PM makamagi geto yudo omenda maromo $75. Tamani yangu ni kuwa siku moja nitawakilisha nchi yetu ya Kenya kimataifa, kitaifa na kimataifa katika mbio za riadha. Asame kama bado naendelea kutransit from half nikiendelea mpaka full marathon. So kwa zoezi niko naye, najua sijafika mahali nafaa nifike, but I'll go back niangalie mahali nilimake mistake. I wanted to run 10 but nikakosa space, so I did 21. From there I thought okay, I should do 21. So that's why nimekuwa niki-specify for 21. This is my second 21. My target was to run below, I'm still running 140, but I'm hoping to run 130 by PR. Kanye mwatike chendo mara manyipenyoro mkendo sade kechendro maru imore. Nyinga Lydia Okewa sabagilizo tieno manjalo kumaru. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako.